Machigni kendo nyakoro mga juange chendo ni mar duol wamedo kelo ni weche go manyien kwa dhi mbele wadhi nyaka e dho wad nam chumbi kama jolony mag pur koro ni kod geno ni kodhi mar omuogo mochuo gi lony manyasani midendo ni GMO koro biro chopo ne jopur thuolo ma ok tin ne higni ariyo bang' piny owacho puodhe. Ma en bang' nonro yango ni omuogo no mochuo gi lony manyasani ni kod teko mar gayo tuoche majuko omuogo kendo yuto mare bup kipimo kod kothe mamoko mag omuogo masani jopur pidho. Kaka jafo marwa Mombasa Jaoko leronwa en geno ma jolony go ni omuogo no bende biro konye gayo midhiero mar kech masani okoko gwenge mathoth e pachoka. Omuogo ma en achiel kuom chiemo ma oganda mathoth osebedo katiyogo e pachoka to chutho e gwenge man kadhodh nam chumbi kaachiel kod imbo kata masawa mar piny Kenya. Kata kamano, keyo mar omuogo osebedo kadok chien e kinde ka kinde e pachoka kaluwore gi tuoche midendo ni cassava mosaic kaachiel kod brown stick mamiyo omuogo tow bang' nyago rabuon. Jolony mag pur manie bad migawo mar piny owacho midendo ni Kalrom Twapa osebedo katemo chuogo kodhi manyien ma ok gam tuoche kendo manyak mapiyo e yor lony midendo ni GMO ka nonro magisetimo e thuolo mar chiegni higni 5 yango ni kodhi no ne kare. Tumekuwa tukifanya utafiti kwa muda sasa, lakini miaka 5 iliyopita tumeanza kufanya utafiti yenye kuonyesha huu mhogo kuko sawa sana, hakuna madhara yote unaweza kupata ukila tena kwa mazingira. National Biosafety Authority wenye wana regulate research ya GMO wametupatia permit or approval ya kufanya national performance trial ndio tudhibitishe kuwa hiyo mihogo yenye tumeboresha iko adaptable to different agroecologies na itapatia wakulima yale mazao ambayo watakuwa wakitarajia. Jolony go mosebedo katemo pur mar kodhi no e puodho mar Kalro mantiere Mtwapa koni jopur mag omuogo osebedo kayudo lal mar kwana tamalo 70 ka nonro mayendo time pinje 7 manie Afrika ma ugwe kod madiere koni gilalo shillings bilion 8 higa ka higa nikech tuoche mag omuogo. Sababu hakuna varieties zenye ziko resistant kwa hayo magonjwa yote mbili, wakulima wanapata hasara yote. Utapata mkulima amepanda cassava variety akitumaini atavuna, lakini ile wakati wa kuvuna anakuja anapata mhogo yake imepata haya magonjwa, na sana sana kwenye brown streak iko kwa shamba unapata mkulima hawezi vuna hata mizizi moja, mizizi yote inakuwa imeoza. Nimelima mihogo kwa muda sasa wa miaka 11 nikiwa mkulima wa mihogo, lakini mabaya yake ni ya kwamba imekuwa na magonjwa, na huo magonjwa imetoka kwa miche hadi miche, imeharibu mihogo, na kwa sasa mihogo yenye iko pale imedidimia kabisa. The damages can be very, very high. The farmer can only realize the damage of cassava brown streak disease when you are coming to harvest. You realize you have lost 70, sometimes up to 100% loss. So we decided to use the modern technologies because that's why we went to school, and that's why we are doing what we are doing, so that we can come with solutions using science. Nonro magisetimo nyaka sani yango ni onge midhiero ma omuogo no mar GMO kidek kelo ngima dhano ka bende en geno margi ni kopuodhe to obiro reso jo Kenya mathoth masani nengo oduma obaro ndasi. We carried out various research, and we found that this cassava is exactly the same as the cassava that the farmer has. There is no difference in the nutritive value, even the anti-nutrients. It's exactly the same. It's only that this cassava is improved and has the protection against 2 very serious diseases. So we tested different technologies, and eventually one of the technologies, what we call the gene silencing technology, as a form of genetic modification or improvement of cassava to prevent the disease, it worked very well. Of course, it was for a period of time. Science takes time. Moko kuom jopur mag omuogo manotimo limbe puodho no mar Kalro koni kopuodhe to onyalo loko ngimagi ne mar yuto ne bup. Nimeweza kuona utofauti wa mihogo huo ambao ni ya kawaida na ule ambao imefanyiwa ubunifu, imeongeza dhamana. Naona huu wenye imeongeza dhamana ni ya maana sana. Ni mzuri in terms of hata ile mazao yake chini
ni makubwa mazuri, ile size yenye inatakikana, na hata miche ni mzuri ya kawaida tu ya mihogo, na inaweza lipisha ama inaweza faidisha mkulima. Gima koro odong' sani en ni jolony go rito oboke mawuok e bad migawo mar weche mag alwora mar NEMA mondo miyo yienegi teme e moko kuom puothe jopur e thuolo mar dweche 18 kaeto ichwalo ripodno e od bura mar piny owacho kuma jood bura biro twakie mar puodhe mondo miyo chop ne jopur kata kwede. Chenro no duto kidek kao higni 2 eka ochop e lwet jopur. Sasa tumeenda kwa NEMA kwa sababu wao wanatakana watupatie license kwa sababu ya mazingira. Tuko karibu kupata hiyo license. Tukipata hiyo license tutafanya season 2 ya kupanda ya National Performance Trials. Hiyo inakuwa supervised na KEFIS. Ile report itaenda kwa National Variety Selection Committee. Report yao itaenda kwa National Varieties Release Committee. Watatupatia na wakulima wanaweza kupata hiyo mhogo. Kwa hivyo tunasema kati ya mwaka 1.5 na 2 wakulima watakuwa na huu mhogo. Mhogo ni chakula. Mhogo ni pesa. Mhogo uko na faida sana kwa mkulima. Kwa sababu hata tangu jadi mihogo imekuwa chakula. So tunaomba kwa sababu research imefanywa na Calro, NBA pia imefanya research yake, National Biosafety Authority hiyo na NEMA and the other bodies wamefanya pia research yao. Tunaomba serikali ipitishe kama ni salama, ipitishe ikuje isaidie wakulima. Jelony mag pur to chutho mago Omuogo koni gima koro girito en ni piny owacho kadho omuogo manyien ni mar GMO mondo miyo chop ir jopur nikech gikoni berne nitiere. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.